kamano timore kapok winjo sigana ma kamano. Okay, kamano Sharon. Okede kanti wan gi body miluongo ni CRA. Matimo revenue allocation. To kaka sema ing'iyo revenue allocation, gigi mang'iyo parameters ma ging'iyo gimoko kaka population, gilong poverty index, kod other factors magikete formula margino. Koro ibo ni county ka county those parameters go pogre plus ntiere gine ne walongo nangon shareable revenue. Yeah. Koro ka gise keto formula no to gibo ng'iyo ni kati county ka county yudo pesa marom nadi. And of course you don't maintain a lot of lobbying between the governors, Senate, called the National Assembly in terms of allocation man with the counties. To also be your work all the time. Ni ere kono go beni megi pesa magiti yogo. Magiti yoga the last audited financial statements. But magiti yoga at least minimum 15%. To okene kama no samoro sadwang yo budget ma igani 2025-2026 to okene ka ibotigi last available audited financials emiti yoko percentage emiti yumi yoko county kule boy ni at the end of the day county governments percentage magide yodo kingi yo budget ma igano won ibedo ni much less. Like Kingio Kakabastan in 2025-2026 ni Obedo the county government they don't just about 9.6 of the current year's budget. Although they compare give the last audited financial to one and give them a malo. Makoro kona mna counties pode bedo ka yuaga ng'e nikech wang'eni counties bedo ka yuak ni serikal okose bedo ka chalo ne gi omenda kako winjore. Kech pesa bedo ni out of pesa mo budget mo wacho tani mande all say we the 4.2 whatever trillion ni. Ibedo ni bulk of it of course podo the national government. The county they do less than 10%. Yeah? About 9.6. Then national government 58.9%. Mama again the bulk of it. To tiere gimoro ka bolongo ni consolidated fund services. Koro consolidated fund services kani e mantiere pesa mang'eny motiyo go ma kaka sadi actually kongi sani in about 31.5% mar budget. And magi sana en pesa motiyo go chulo interest mag pesa mag serikal ologa. Koro kingiyo budget maro in fact pesa bichulogo mochulogo interest o go by far pesa motero ne counties in total. Kingiyo pesa motero counties take kwa total mare 9.6% of the budget. To pesa motero tiyogo e chulo gope. Yeah? Interest sana interest and over 30%. 31% of our budget no. Of course, as part of the national government expenditure. Executive kai the bulk 57.3, and then parliament. The government need 3 arms. Executive, parliament, or judiciary. Executive they have 57.3%. Parliament cover about 1% of the total budget. To judiciary, you'd about 0.6. Nikech bende wang'eni counties bende nitiere koda yore mag bende gitayo godo chenro magi kaka ginyalo manyo omenda kigena mabende ong'ere kaka on source revenue. Kata kamano inja ni siganda Juma oseikre korom gajwa kaka nanyisi ni counties mapacho ka nochune gi pok wang'eni nitiere koda counties 40 koda bero duto te nochune gi pok mar omenda maromo siling bilion 405.1. Gwenge mag Makaluo County mano ma Migori Kisumu ema dhi yudo pok maduong' mano omenda maromo siling bilion 8.8 mano ka county kamoro kamoro. County ma Homa Bay yudo siling bilion 8.5 ka county ma Siaya yudo pok mar siling bilion 7.6. To Banada bende senyisi gimomiyo ni counties ichiwonegi omenda maket kod mago. Wanyana sigana mano mar George Juma.
Kata bed ni counties ne dhiro piny owacho mondo koro omenda mar pok mar counties ma ong'ere ka equitable share obed bilion 450 e budget mar omenda 2015 nyaka 2016 counties oketnegi omenda maromo bilion 405.1 e budget mane osom ko jatend migawo mar omenda John Mbadi. Omenda ma omi counties ni kata kamano en medruok kod atamalo 17.6 ka ipimo kod omenda mane oketne counties e omenda mag 2014 nyaka 2025. County governments will receive 405.1 billion in the financial year 2025-2026 as an equitable share of revenue raised nationally, an increase of 17.6 billion from Kenya shillings 387.4 billion in financial year 24-25. The 405.1 billion represents 25.8% of the most recently audited revenues for financial year 2020-2021, way higher than the minimum of 15% prescribed in Article 203(2) of the Constitution. E omenda ni maipogo ni counties, county no Nairobi, e moid omenda makore lach, omenda maromo bilion 21.1 ka iluwe kod county no Nakuru, moid omenda bilion 14.3. County malamu madhido pok matin mar omenda ni, omenda maromo bilion 3.4. E counties makaluo, county ma Migori kod mano ma Kisumu, ema dhi yudo omenda maduong', omenda maro bilion 8.8 kuom moro ka moro, ka county ma Homa Bay dhi yudo pok maro bilion 8.5, ka county no Siaya dhi yudo pok mar omenda maro bilion 7.6 e omenda mag 2015 nyaka 2026. Kaka yo mane counties ogolo chiemo ma oromo, cholo pi maler ne oganda kod keto ler, piny owacho kawo kalo kuom budget mar omenda mag 2015 nyaka 2016 oketo omenda maromo bilion 69.8 ne counties. In order to ensure food and nutrition security, infrastructure development, improved water and sanitation systems, among others, county governments will receive an additional 69.8 billion as additional allocations. E budget mar Kenya mar higa omenda 2015 nyaka 2016 oyangore ni gope maromo 65,625 manengo giromo bilion 571.6 magin mago ma ochaki higa mag 2015 osechwal nyim duol monochuogi kod piny owacho e higa mag 2013 mondo ng'i kendo piedhi kapok ochul jogoeko mane otimo tije mopogore opogore ne piny owacho. Jatend migawo no mar omenda ni owacho ni duolni oseng'i atamalo 57 mag gopegi manengogi romo bilion 522 kendo kuom gigop manengogi romo bilion 229 gin mago ma osepuodhi mabende konego chul kod piny owacho. In this respect, the pending bills verification committee that was appointed in September 2023 is currently finalizing its report for submission by end of this month. Since its inauguration, the committee received a total of 65,625 pending bills claims valued at over 571.6 billion. The committee has analyzed 57% of the bills received valued at 522 billion. The 57% is in terms of numbers. Out of this, a total of 229 billion has been recommended for settlement. George Juma, Ramogi TV. Na korom gajuang mane pok mabende biro bedo kadhine counties mopogore opogore. Winjo kanyo ni county ma Nairobi siling bilion mabende ochiwne counties bilion 405.1. County ma Nairobi dhi bedo ka yudo pok malach siling bilion 21.5. Ka iluwogi kod county mano ma Nakuru mabende biro bedo ka yudo siling bilion 14.3. County mabende biro bedo ka yudo pok matin mogik en county ma Lamu mabende biro bedo ka yudo siling bilion 3.4. Aparo ni FCPA kapok wadhi e weche motenre kod kata mana thieth nang'o mani Lamu to koro yudo siling bilion 3.4 samoro nyang organize mare in terms of population mare kata geographical size yeah makoro county ma Nairobi kaluwore kod size kata mana gi kwan oganda mantiere population emomiyo ni miye siling bilion 21.1 no kamano malo erokamano ahinya kowuok e counties bende omenda machielo iwacho ni motenore kod ngima mago oganda sector
sector mano mar thieth bende naneno komi siling bilion 138.1 nyakorom Gajwang'. To sector mar thieth bende ang'eni thieth iye lach nikech kopogore kamna gi ndiko lakteche nitie ute thieth mopogore opogore bende omenda ei siling bilion 138.1 mano chiwne sector mar thieth. Kuom ranyisi aneno ka FCPA Bernard Kenyatta National Hospital biro bedo ka yudo siling bilion 18.7, Global Fund 17.3, mago bilion, awuoyo in terms of billion. Primary Healthcare biro bedo ka yudo 13.1, Moi Teaching and Referral Hospital biro bedo ka yudo siling bilion 10.8. Bang'e aneno kanyo ka siling bilion 8 oket tenge ne weche tuoche matama, iwacho ni Emergency Chronic and Critical Illness Fund. Kotende kod thieth to dwa chango nikech kata mana thieth ka bende nwaneno ka lakteche mago mantiere buo kumba mar UHC bende nosebedo ka ng'anyo hikini mamoko. Rokamano Sharon, koro ka thieth kae be osebedo gi shida mang'eny nikech allocation michiwoga pok osebedo moromo. Sana koro sirkal mar gine mar degi biro gi gine mag sani logo mar Shani, implementation mar Shani. Ma bende pok omako mach kabisa nikech at least osechako tiyo to pod jopiny mang'eny pod ywak ne pod ok yud refunds kaka dwarre. Plus allocation okede ka nitiere kaka magiwacho emergency funds go at the primary care and all that nitiere gidwaro budget allocation ma bende ok osebedo ga moromo. To shida moro makendo bende nitiere en ni okede ka health and devolve function but pod oyudo ni ng'eny pesa pod donga national at the national level mondo bende ng'eny pesa odhi county for the actual implementation or financing the facilities manie county ka. Get kwa ng'iyo health sector ibo yudo ni for instance what we about over 100 it will be I think neno about 132 mano mar thieth. I mean the health sector health sector in terms of thematic areas intiere kaka giketo gi different ways magiketo allocate go pesa go. Koro kiyudo ni health sector pod nitie pesa mang'eny madhi dong' e national government. Imiyo kata na issue mar jo UHC ni osebedo ka nitie ywaruok okede ka jo national government mane ondikogi to gitie county. Koro kani kanyo nitiere mismatch between ngama chuli kod committee. You know ni itie county to ngama chuli national government koni. Koro it means ni they may be fully accountable to the county government. They don't have that full authority. Like county only got full authority because they feel ni given employed in national government. Management nitiere this attempt mag national government and temoga duoko gimondo gidog e county government. Of course, manu be kotimre I think kechiwacho ni funds on the very follow function ka function or tere odoke county. Of course on the very gitero pesa mar chulo jogo bende mondo odhi e county. Koro and health sector is still an area there a lot to be done mondo achieve that universal health or whatever magiwacho no. Get facilities for it to be done nyaka wangi facilities mondo. Wangi facilities mondo at the primary level to look at most cases of gain adequate. Koro ngenji instead of going to the primary facilities ka tunoge give this level level 4 onwards mangenji ongena ngono ka gedhiere gibo yudo proper medical attention as opposed to the planned kaka no bedo planned ni ng'enygi ondo bende gido that health services at the very primary level to shida mantiere ni funding the allocation of funding okosebedo moromo. Of course one get this issue mar mean testing mondo bende ji contribute go to SHA mano bende nitiere complaints ji poko oginene understand and accept the kind of formula mitiyo, especially if you are not in formal employment. Ngenyo mane formal employment mane pay slip to is oyot. So kichiki yani kiyo mshahara marom kama. Percent ingadi a non-percentage payroll, but joma koron tiere matima ohala kata matimo mar self-employed.
Yeah, in terms of the kind of contribution that we make into that kit mar shano. Koro health is still an area ma pod dwaro mondo obed gi enough coordination between the county government and the national government. Because ideally the function on the end evolved. On the government the county count the lead, but it can mostly funding my a big proportion of the national government. Of course, which is okay, because the national government will actually take care of those referral hospitals. Kaka Mar Kenyatta go, Moi, Eldoret, Saninya, Magine, Kisumu. Yeah, so yes, there is support also, but that should not be the bulk of the funding. On the allow enough funding to the counties, Mondo issue mar healthcare provision services go be fully catered for. Wach machel manyaka walusi kapok watiko kod mnatwak makama hotendre kod chiemo arita mar chiemo nikech wang'eni piny Kenya kin thuolo mosekalo wasebedo gi oro gi ngaji nyakoram gajwang'. Aneno ka piny wacho bende temo dino buge mag bende iwacho ni bugo ma wanyalo bedo godo mano kotendre kod oro gi ngaji. Aneno ka sekta mano mar pur gi chiemo noketne kanyo siling bilion 82.8 to bende duche manyoro na nokram na gwenge iwacho ni kaka mag Nyanza, Lake Victoria, Blue Economy bende gin moko kuom weche ma bende biro bedo ka yudo ber. Yes, yeah, of course that sector is also bende dware no mie funding moromo get maga area ma ko supported at least through agriculture. Ngenjo will be they'll be able to make a living and also produce enough magitimo own consumption called surplus maginyalo also to earn some income. So it's and you must be area magisebedoka support agriculture and food security get sometimes adverse weather patterns kata igachiel jadoni wan gi oro mang'eny at the beginning of the year, then later on kendo bedo gata gi koth kendo bedo excessive. Yeah, both extremes affect the production of agriculture. Koro dwaro ni there should be control maging'eyo ni gi prepare kind drought, what preparation mo tem to ensure ni wanyalo subsidize, supplement production by irrigation and things like that. Excessive, how do you take care of flooding, and all that kind of thing? Koro mago gik moko madware mondo sirkal okonyo piny ensuring ni ginene or suffer the effects of those adverse weather patterns. Bende budget mamoko nyakoram gajwang' kano sing budget en siling trillion 4.2 kang'eni kore lach nyakoram gajwang' nitiere mamoko ma bende wamulo mana kwa kadho telo maduong' executive bende noyudo omenda makore lach kanyo siling trillion 2.3 ma bende gibiro bedo ka gitayo yudo chenro magi. Od bura Bernard noyudo siling bilion 47.9. Doho ma pachoka noyudo siling bilion 27.8. Ting'eni doho osebedo ka penjo ni ng'eni gin achiel kuom iwacho ni wings of the government mosebedo ka yudo bende omenda to bende gisebedo ka iwacho ni nang'o ni giyudo pok mar omenda matin. Iwacho ni king'iyo od bura oyudo 47, doho 27. NGCDF mana guche NGCDF oyudo kanyo siling bilion 58.8. Mamoko mapok wamulo gin kaka gedo mago mag udi. Wang'eni affordable housing osebedo kigero gin bende omegi pok kanyo mar siling bilion 120.2. Gero ndara siling bilion 217.3. Tudruok ICT oyudo kanyo siling bilion 12.7. Ngima ji mang'aw oyudo kanyo siling bilion 41.3. Bende gima nyalo medo gi wach ni mugi kwatieko. Gima nyalo wacho kile ka parliament gine magi anyato gine magi ne jikon gine magi toko. Kole the process wa toko no